kagiko. Kocha gi wach mabende omiyo lit kod kuyo dhiambo masani en ji ang'wen owito ngimagi masira mar apaya motimore e Akekio mano junction ma Kasimba gi boma ma Oyugis e apaya ma Kisii kochomo Oyugis e kaunti ma Homa Bay. Ji mowito ngimagi oriwo mine ariyo gi chwo ariyo. Masira no mojuko lori kod apiko odhiambo ma kawuono. Joneno ler ni lori mane rik oting'o kite kowuok yo Kisii otuomo apiko mane rik ni kod ji adek manowuok e chiro Nyang'ela kochomo Oyugis. Lori otuombogi gi e Akekio ma Kasimba kendo negogi kanyo bang' jariemb apiko no donjo e wang' apaya ma ok orango malong'o. Komanda mar obila mar Achonyo South Lilis Wachira oyango masirano ringregi otere kar ka oringore manie kar thieth mar Achonyo South Sub County.